Nyakaramogi Ajwang' chopo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag migago moiko ni odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 26 dwe mar auchiel higa mar 2024. Odiochieng' ma bende od bura mamalo opuodho ayanga ni jolweny owuok e kambi jolweny mar mondo mi owuog oko gi kony e rakore kod jogo mosebedo ka bago ng'anyo e pacho kae ka kwedo paro mar chik mar omenda. Mago duto waiko ne weche manyien mag migago, to magi e thuond weche ma wamiyo pek. Anyuola mathoth ochopo e od thieth mar Rufaa ma Kenyatta mar manyo jogi mapok gineno tok ng'anyo manyo bagi e boma ma Nairobi. Kabiro do ka gimoro amora ndokethore, gik ma gikawo dhi, gik ma gitoyo, gimoro amora nodhi. Ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda manyo bagi e bombe mopogore oweyo ka mwandu ma kwan gi pok oyangi okethore. Ji 8 dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' mar Homa Bay tok yudo hinyruok e kinde ng'anyo manyo bagi e kaunti no mar kwedo paro mar chik omenda. Nyakaramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyiena mag migago. Nyinga Joyce Oduor, par ni nyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 236600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako en ni od bura mamalo opuodho kwayo mar piny owacho mar tiyo kod jolweny ma pacho kae mar gayo jong'anyo kata ng'anyo mar rowere ma osebedo ka bago e pacho kae. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah ne opedho kwayo no mar jatend migao mar jolweny Adan Duale. Twak makamae bende ne otimore e od bura ka onge jofwambo kata lai mag mbui mag od bura mapile. E oboke ma oyiedhi mar piny owacho mane ogol nyoro, Duale ne owacho ni jolweny koro biro tiyo machiegni kod obila mar rido arita ahinya to e mwandu mag piny owacho e bombe ma opogore. Jandiko e mbui kata bloga mong'ere gi nying mar Gabriel Oguda manomaki gi jok maliekore ni gin obila owe thuolo. Oguda nochopo e nyim stesend obila ma Kajiado kama ondike e dhoge. Familia mar Oguda bende ne ochopo e kaunti ma Kajiado bang' yudo ripot mar kama ndache nitiere. Oguda ne omaki e ode manitiere boma ma Nairobi chieng' wuok tich motelo ne ng'anyo mar atipo mane obagi odiochieng' manyoro. Oguda ma en achiel kuom jogo matiyo e apis jatenda jaod bura manoke od bura maduong' Opiyo Wandayi osebedo ka ndiko e wi chenro machal ma ok dhi makare kod dwaro mar sirikal. Moko kuom johala e boma ma Kisumu kwano lal kaluwore kod ng'anyo manyoro bang' ka kuonde mag ohala ne omonji e seche mane obila kedo kod jogo makwedo paro mar chik mar omenda. Kar dusruok mar Wineka Salon mayudore e apaya ma Jomo Kenyatta Highway ne omonji ka gik moko duto okwal kod jomaundu. Jotije mag Wineka ne okuyo okinyi makawuono seche mane gichopo kargi mar tich kendo luoro makogi ni tich mayende gitimo koro dhi rumo nikech lal makamano. Komachielo jodak ma Kisumu bende koro oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom chung' mare e wi ng'anyo manyoro ka bende giwacho ni ok en okang' makare chiwo thuolo mondo jolweny orakre gi jong'anyo. Wathiri gi kabisa, we are almost ging'eny gilawo ji 100 mamago te jomoko so tich madhi bet ot maonge tich to mana ni kuop demonstration mane osewach ni en e yo mokwe to jomoko medogi mibadhi e iye makoro wayudo asara maduong' kama. Kabiro do ka gimoro amora ndokethore, gik ma gikawo dhi, gik ma gitoyo, gimoro amora nodhi, onge gimoro mane wareso piny kaendi. To gimotimore obwogowa kata wan jotich mane iye ka walal mang'eny nikech dhi chuno ni chakre sani nyaka ka dhi mbele tich dhi chung' nikech gik mokwal gik mang'eny ma
tich ok nyadhi mbele to wahinyore maduong' nikech kae mane wayute. We are expecting to the president to address people ni kaka nyo wacho no dhi wuoyo gi mos adek, onego bed nowuok oko to wacho ni yawa mosuru kuom gima notimre, aiwinjo ywak jopiny en kama. Koro to president en ka gima osetimore osenegi nyithindwa manodhi otewa manodhi mana mano okony piny. Kosenegi no wacho koro obiro kelo jolweny mondo omed go jopiny. Koro jolweny mikelo mondo go jopiny gi onego bed rito jopiny. Johala e boma ma Nairobi kwano lala makore lach kaluwore kod ng'anyo manyotimore odiechieng' manyoro moweyo ka mwandu mathoth owang' ka dukni moko to nyokwal mwandugi. Watudore kod ripota marwa Lydia Okeyo manie boma ma Nairobi mondo olernwa chal mar ohala. Watudore kod Lydia e yor simu. Lydia, iriyo nade nyaka sani ka intiere boma ma Nairobi? Inyalo nyisowa ni tudri kodwa ka intiere kanye odiechieng' ma kawuono kata gi sani, to nyaka sani johala giywago lal maromo nade kaluwore kod mwandugi manokethore odiechieng' manyoro e kinde ng'anyo. Lydia. Hello, Joy, winja achiel kachiel ka antiere chinjwa ma Nairobi seche gi antiere ei boma kwani wantiere buche Sunbeam kama bende ne nitie lal manotimore. Wadonjo kanyo sani ang' wanyis ni kora Munga Jwang' kaka ang' ne weche go bedi wadhi temo manyo jogo ma bende gin weg dukni mantiere kanyo. Wantiere kod kwan mag oganda mathoth kaluwore ni Sunbeam en achiel kuom kuonde timo ohala moriwo oganda mang'eny, omiyo en namba mathoth ma bende chokore kae ka bende gichopo mondo mi ging'i anena chal mar gik moko, lal ma bende giyudo. Chien kacha ne wasegoyo mbaka gi moko kuom weg dukni, kata kamano nitiere moko ma bende ne otamore wuoyo kodwa e simu kagiwacho ni gionge kod thuolo mar twak gi jofwambo. Nwakalo e supermarket kata duka maduong' mar Carrefour mantiere but City Hall kama bende neno wang' kata mano dukano noto, kendo jogo nyisowa ni onge gimoro amora mantiere modong' ei duka ma kamano kaluwore ni jogo mane ng'anyo nodonjo e dukano ma ochoko gik moko te manolalo kendo dhigo ka jo arita ne onge gimoro amora mane ginyalo timo kaluwore gi kwan mar oganda ma bende noyworo kanyo mane biro kanyo ni ng'anyo, kata kamano nolokore koro ting'o mwandu kendo dhigo. Bende wayudo thuolo mar neno kar uso chiemo ma KFC ma bende en kambi ma bende iyudo e pinje maoko. Pachoka bende wantiere gi moko kendo nyalo paro ni josiasa osebedo kawacho ni rawere mang'anyo sani kutieko ng'anyo to thoth gidonjo KFC gichamo gweno koka gidhi ot ka gitemo wacho ni mao gin nyithindo mokia gima timo kendo gin joma odak e ngima maber. Kata kamano wayudo ka KFC no kethi kendo Joyce onge gimoro amora modong' e iye. Ginyisowa ni chiemo mana gikano mago mano owinjo bed ni agitedo odiechienge mabiro motisi ni stock chiemo go duto oting' kendo dhigo mago mano osetedi mano oseikore mano owinjo bed ni giuso jong'anyo ochamo duto modhigo. Eka bang'e gichako ting'o mwandu mag timo ohala, kama oting'o fridge no oting', kama oting'o gino mabede imure chiemo kata microwave, mago duto nodhi. Omenda mane gintiere godo be nochok te. Kidonjo kuonde gin kuonde ma inyalo buok ka be adieri wantiere e piny Kenya kaluwore gi kethruok motimore e kuondego ma bende time ohala. Nitiere kama iuse chiemo bende mosisi ni Picasso ma bende wanyalo kadhe kaka jofwambo waromo gi jago ma bende ochung'ne ohala ma kamano. Temo twak kodwa, nyisowa kit lal ma bende giyudo kanyo, to kata mana kijiko ne ok odong' ka jo ng'anyo ne loko nyaka moko gipuko nyaka chiemo kane giseyieng' koro gipuko mondo mi giting' sufrieche kaachiel kod sande mano odong' mane nitiere e dukano. Gima bende makodo king'iyo dukni machalo kata kuonde ohala machalo Picasso, nyaka kombe mibede gi jo ohala gi jogo ma bende jong'iewo, nyaka mesni michieme no oting' duto, onge gimoro amora mano odong'. Kata iyudo ka ne gimuko nyaka kamera kata picha ma bende mako tipo mar jo ohala ma bende mako tipo mar jogo donjoga e kuonde miuse ma bende thoro ket gi jo ohala mathoth e kuonde gi mag timo ohala motisi ni CCTV. Mago duto ne gimuko kendo gideo. Kidonjo onyalo chalo kuma ne pok ji obete kata kuma ji pok obede kuom thuolo malach kaluwore gi kethruok kendo nywandruok mantiere kuonde go. Wadonjo nyaka moko kuom jikonde mowinjo bed ni tede
onyalo rwenyi kiyudo ka tong' gini opuki kanyo. En nywandruok ma ok inyalo yie ni in kuma ne odiochieng' manyoro ne ji tiye kendo ne ji chieme. Bende wanyalo twak gi laktar mar kama bende nokethi motese ni veterinary doctor. Ne gintiere kod duka miuse yedhe mimiyo chiaye kata mimiyo jamni. Gin bende ne giwacho ni kata obedo ni ne giparo ni maybe kuonde chiemo ema ne inyalo kethi, kata kamano jong'anyo nochopo nyaka ei duka miuse yedhe mag jamni. Giting'o nyaka yedhe mag jamni magidhigo, kendo kichopo kanyo tiyudo komuk gimoro amora, omuk glese. Kata kamano gitemo wacho ni achiel kuom gigo ma pondo ne gichich ni gimomiyo ne jong'anyo donjo irgi ne ni nitie seche mane giloro dhoudi kane giluoro kuo ma kamago mondo kik timre. Kata kamano nogik sama koro obila ne nyisogi mondo giyaw negi gidonji mondo mi giba tear gas ka gintiere ei duknigi kata e veranda mar dukane. Kane jong'anyo neno nyisogi ni obila to yiene gidonjo. Kata kamano wan kaka jong'anyo to kare koro wan wadonjo gi thuon mondo mi wang'i ane ni tutimo ang'o kae. Kamano ne gidonjo ma giketho kanyo Joyce. Omiyo en kethruok ma mako dhok kendo kelo kuyo ahinya. Watemo twak kodi kamoko bende wacho ni gisetemo twak gi jogo ma bende chiwo kumba ne ohelni ma sirkal mogo matimo insurance mondo mi gibi ging'iye kethruok ma kamano. Giwacho ni ok ging'eyo ni karang'o ma gibodok ewi tiendgi kaka ne gin. Kata kamano gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo winji oganda jo Kenya nikech gintiere kod luoro ni ohelni mamoko dhi bedo kod kethruok machal kod mano ma bende noneno odiochieng' manyoro kinde mano oganda ng'anyo ka pingo paro mar chik mar omenda. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo odogi e piny ka giwacho ni wach manowacho motenre kod jogo manodonjo ng'anyo nitie seche manowacho kanyo ni nitiere jokuogi kata jonjore moko manodonjo wuondre ni gin jong'anyo to timo timbegi. Atemo dawo dhoggi mondo mi wawinje ni to dipone nitiere jonjore koso gin mana nyithindo mane ng'anyo motin Gen Z matindo tindo. Giwacho gi dhoggi ni onge jonjore manodonjo, gin mana nyithindo manitindo ma ng'anyo kendo kaluwore gi kit mwandu mane gikawo. Nitie kuonde ma ok ne gikawo frij to bende gikawo gas ma bende frij no tiyo godo. Gitemo nyisowa ni nitiere ng'eyo mane gin go, lony mane gin go, nitie kaka ging'e nyaka gonyo CCTV kendo gik mane gikawo gin gik mabeyo beyo. Iyudo ka nitie safe kata gino ma bende ikane omenda, mago duto ne giting'o. To ne gitemo yiero achiel kuom duke kama oting'o Meda Restaurant, jogo mabende watwak godo wacho ni ne gitemo giyiero gik mabeyo beyo, ok ne gitemo ting'o ating'a gimoro amora. Kata kamano ne en kethruok ma bende nyaka sani giwacho ni ok gin kod ng'eyo ni ma biro bedo nade. Gin kod ng'eyo ni to bende gibiro dok ewi tiendgi kendo gitimo ohala mana kaka ne gisebedo ka gitimo. Gitemo wacho ni wach ma kama koro kelo kethruok kendo nitiere oganda mathoth ma koro onge kod tije. Wadonjo kar gago mar Meda, wayudo ka jotije obedo piny. Erokamano ahinya Lydia. Monang'o sia bende koro yudo ka ohelni bende dhi kale mateke pacho ka bende ok ni makare. Kuom mano Joyce, pod wantiere boma Nairobi ang' nwait mini kora moga jwang'e odhiambo wechego mag ang'ichwelo kaachiel gi wechego mag oimore. Ka bende ang' nwamigi kuku mag weche tenre kod kethruok motimore e buore Nairobi ahinya to ne jogo ma johala. Erokamano ahinya Lydia Okeyo kuom chwalonwa lipot makamano kotudore kod mwandu manokethore odiochieng' manyoro. Ang'e ni lipot makamano kuku kaachiel kod tiende wabonene wechewa manyiena mamoko. Gi thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel kama jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua golo twak mare kotudore kod obila tiyo kod teko mathoth odiochieng' manyoro kuom jong'anyo mane ng'anyo ka kwedo paro mar chik mar omenda. We wawinjane. That it was deliberately arranged by your goons. Our children are not goons. They had demonstrated for several days without a single incident. We watched live on television, and we believe that the destruction of yesterday was arranged by supporters and people detailed to do so by the authorities, just like the special squad that shot and killed and maimed our children, our brothers, our sisters. We believe this was the same deployment of goons to bring in destruction. To our children, remain peaceful.
and remain firm. And to the media, thank you for your coverage yesterday. The world has known that our children were demonstrating peacefully and that they were shot without any provocation. Asanteni. So from here on, what's the way forward? We must not relent in demanding for our rights, and that's why we are telling to the Gen Z, stand firm. To Kenyans, to people of my generation, let us ponder. Isn't it time we too joined our children? Just moments ago, before we came here, the Parliament approved the deployment of ADF. It's now approved. Are there any steps you're going to take, also as a legal expert? They are approving retroactively. I believe, because we are in this together as Kenyans, I believe it will be tested in the courts of law. It doesn't have to be by me personally or by us just as a group, but I know Kenyans will test it. Kenyans will not give up. And I know the lawyers, the LSK has been very much up to it, and many brave legal warriors have been up to it. The international community have asked the country and the authorities to embrace dialogue. Which direction should this take if supposed to? I think the ball is in the Ruto regime court. And the first step that can lead to dialogue, the people have spoken. It's not me saying it. They have said, reject, not amend. So it's up to Ruto to hear the people and withdraw that bill, not give it assent. Let it die a natural death and begin afresh. Nyakora Mugiajuanga mano jatenda duond bura mar na Kenya mano Martha Karua ka koro okumo kata kwedo gigo mane obila otimo odiochieng' manyoro tiyo kod teko mathoth kuom rakore kod jong'anyo mano wuok oko ka gintiere ng'anyo mamuol. Nyaka sani koro wacho ni nyaka koro jatend piny Kenya William Ruto bolre kendo los kod jopiny ka bendo wacho kanyo ni nyaka koro wane kaka wanyalo timo dwaro mano mar katiba penda chike mano mar 37 makoro chiwo thuolo makar ne jopiny mar mondo mi owuog oko ong'anyi. Kata kamano chiwo twak mare kanyo mathoth ahinya ka koro kwedo wach obila tiyo koda teko mathoth ahinya kuom jopiny ka koro oseyo kata olieko ni nyalo bedo ni nitiere jonjore moko mane oor mondo oriwre ei jong'anyo mano wuok oko mar bago ng'anyo mamuol ka gikwedo paro mar chika mar omenda. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch luonwa twak makamana achiel kachiel kendo biro miyowa matute wechewa manyien mamoko mag odiochieng'a makawuono. Kawadhi mbele ni mohingo rowere 8 dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e boma ma Nairobi tok rakruok e kindgi kod obila jodak mag Githurai mano Odhiambo manyoro. Joneno lero ni obila nyobayo magina kuonde ma ji odakie kowuok e apaya maduong' ma Thika Super Highway. Watudore achiel kachiel kod reporter marwa Efi Nyakidi ne mathoth. Efi riyo nade nyaka sani nyalo ng'isowa ni tudri kodwa ka intiere e gwenge mage mago Githurai kono kendo nyaka sani chal mar wacha chalo nade kaluwore kod rakruok mar obila ka achiel kod jopiny mano neno e gwengego mag Githurai mano Odhiambo manyoro. Efi. Awinji maber Sharon. Okinyi makawuono wadhi gweng kar dak ma Githurai 45 kuma ne nitiere rakruok kind officers mag arita kwe kod jodak ma kanyo endo. Kaka wawuoyo kodgi waneno nitiere nyamburko mar obila ma bende no wang' kanyo to gin giwacho ni giwuok oko mar ng'anyo mondo giping paro mar chiko omenda mar higa 2024 ka giwacho ni paro no endo ok kony oganda jo Kenya. To kaluwore gi gigo manotimre Odhiambo manyoro wayudo ni nitiere rowere 8 oganda 8 ma bende noyudo hinyruok kaluwore gi magina mane kinde mane nitiere rakruok kindgi gi obila. Koro wadhi e kar thieth mar St John's Hospital mantiere Githurai kanyo wayudo ni ji 8 noyudo hinyruok, ji 3 noter noring godo e kar thieth mar Thika Level 5 Hospital to noyud ka chal margi
ne ok nyal konygi kar thieth mathika level 5 koro no ring kod ginyaka hospital mar Kenyatta National Hospital kendo ji adek moko bende no chako kel Kenyatta National Hospital kaindi ji adek modong no tiyo gi nyamburko margi koro pok hospital mar St John's Hospital ok nyal lero ni to ne gidhie kuonde thieth mage koro gi nyaka sani waringe kar thieth mar Kenyatta Hospital mondo wawuogi anyuola achiel mane nyathigi yudo hinyruok mondo koro gilernwa ni chalne nyaka sani chalo nade hinyruok ne chalo nade to okonye marom nade kata kamano kar dak mar Githurai ohala dhi nyime makare gie sani ntiere waneno ka ntiere obila maringo gi ndege ka gitemo rango ni to kar dak ma Githurai chalo nade koro ka ionge wach moro amora Sharon anyalo mana donjo mondo awuogi anyuola no endo. Erokamano ahinya Finya Kidi ka entiere gweng'go mag Githurai odiochieng' ma kawuono kamiluonwa rakruok manobedo e kind obila kaachiel kod jodak mag Githurai 45 mano midhiambo manyoro ang'e ni weche matut ibiro bedo ka imiyowa e wechewa manyien mamoko. Ka odhi mbele kaunti ma Kisumu kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties manyo bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mahigani. Achiel kachiel warangane chal mar bomano odiochieng' ma kawuono kendo jafwambo marwa mano e kaunti ma Kisumu adwani olenwa kata onyiswa moko kuom gigo manotimore odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu kata kamano e kaunti ma Kisumu ne waneno ka ng'anyo nochakore kanyo ng'anyo mamuola mane jopiny owuok godo oko. Gie sani wawinjane kaka Millicent Adhiambo loso gi sani. Kata kamano nyakwara Mugia Jwang podwa medo chwalo ni kata podwa medo menyo ni weche mathoth kotudore koda chal mag weche mag gik mopogore opogore mane okethore odiochieng' manyoro e kinde mag ng'anyo wasewinjo kanyo mwandu mane okethore rakruok manobedo e kind obila kaachiel kod jopiny e gweng'go mag Githurai mago duto wamenyo ni odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele en ni anyuola mar rawera ma jahigni 20 mane owicho ngimane kaluwore gi ng'anyo mane otimore nyoro e kaunti ma Mombasa koro dwaro ratichgi. Gikoni rawerano ma en japuonjre e mbalariany ma Meru ne oriko nitiere tesen nyamburko mar KFA kuma obila ne odiro kuome iro malungo wang' mane othung'e mochuo ka ngimane. E seche gogogo riwruoge okinde bade ma Mombasa oseyo piny owacho e wi okang' mar rakore kata rwako jolweny e ng'anyono ka gikoni mano ok oluwore kod chike mapachoka. Komachielo jodak ma Mombasa koni okang' mar jong'anyo ketho moko kuom ute mag piny owacho en ranyisi ni jopiny ok mor gi kaka piny owacho tiyogi. Giggs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that before he collapsed, he claimed that the tear gas had disenabled his lungs to breathe. I'm appealing to the president. I campaigned for your government. We mobilized the youth. This is a cry from the youth. Open dialogues, open talks. Don't call us treasoners, please, Mr. President. Alipigwa na tear gas hapa Mwembe tayari Mombasa. Kisha nikaitwa kazini, nikifika hapo tukimpeleka hospitali, hakuwa shakata roho. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana. Alikuwa huku akija kuchukua fees ndio alikuwa amekuja Mombasa. Manake naishi na yeye. And what we are saying is that even as they have decided to dispatch the KDF, that should be done within the law. It is our position that the same has not been done legally, and everything they do should be done within the law. Let the government not be in a situation where it is the one that is breaking the law, but they expect the population to actually obey the law. Nyakwara Mugia Jwang wadoka e wache mane otimore kaunti ma Kisumu nyoro kama kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties manyo bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mahigani. Achiel kachiel adwani watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ka entiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi omenywa ane kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisumu. Kaunti
ma Kisumu kuma bende kotenore kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Wayudo ni nitiere yudhe kata rowere mathoth ma bende ne ohinyo ngimagi ka kaunti ma Kisumu kaendi nyaka sani waseyango ni ng'at achiel rawera ma jahigni 29 ne owito ngimane bang' ka obila ne ochiele kod magina 9 e kore. An kaendi gi anyuonde osiepene kaachiel kod jogo ma bende ne ging'anyo godo odiochieng' makanyoro mondo mi wawinjane na pachgi ni to kotenore kod wach manyoro no endo giwacho ang'owa. To bende wach mane jatend piny owacho kata twak mane ogolo odhiambo manyoro bang' ng'anyo makamano bedo kodgi nade ginyalo wacho ang'owa. Machiegni abro chako kodi Olga mondo mi ilernwa ni to seche mane Ben Scott ichielo kod magina ni ne en kanye to ne otimang'o to un kaka jogo ma bende ne un kode kata osiepene unyalo wacho ang'o e wach makamano kotenore kod teko mathoth ma bende obila osebedo karakore kod jong'anyo e counties mopogore kata ka Kisumu ka kende. An Olga Atieno Owano, an youth kendo Scott mothoni en Mbasna. En gima ohinyo chunywa ahinya nikech Ben Scott nyoyude Bus Park Stage mane kare mar tich. Opango geche stage kanyo mondo mi oyud chiemo monyalo chamo kod joge. Ben Scott nigi rawera matin ma jahigni 5 mano nego Ben Scott pod ne manyne mondo terne chiemo. Gimobuogowa en ni okoti kata mana gi rubber bullet. Oti gi live bullet to gin live bullets 9 ma mondo mi Scott ne survive ne ok yot. Bullets 9 ok nyal miyo ng'ato survive. Osenege kendo osetho to tho kokedo ne piny kendo tho kopingo finance bill manitiere. Wadwago mos ahinya ne familia wan kaka osiepe to en gima litnwa kabisa ni wuoyi matin ma pod ne nitiere gi ndalo mang'eny monego beno dak e piny koro ngima ne ong'adore kamano. Luoro makowa nikech ok wang'eyo ni ng'ama biro tho kendo. Luoro makowa nikech kata mana weche mane wawinjo gotieno kane jatend piny wuoyo ne wang'eyo ni jatend piny dhi kweyo piny kendo ne wang'eyo ni odhi wacho ni koro finance bill cho onyoto piny e tiende mondo mi Kenya as a whole mondo Kenya oduoge wang'e. Nyakwara Mugia Ang'angwa doga ni wawinja kaka Millicent Adhiambo no loso kod anyuola mar rawera manowito ngimane odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu. Kata kamano adwano adhi achiel kachiel kama jatenda duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka loso gi sani mar mondo mi owinjane ni to loso kotudore kod ng'ata. Ng'eni gima duong' ma odiochieng' ma kawuono jotelo lose en kotudore kod obila tiyo kod teko mathoth kuom jopiny odiochieng' manyoro. We wawinjane. And if there's some blood donation required, these members of parliament and other Kenyans who wish us, because we gather these atrocities are continuing and therefore the need to donate blood. If there's anything further, maybe my colleagues may want to add 1 or 2 things. So the whole thing really depends on William Ruto. Let him climb down and do the necessary thing. Everybody, including the UN Secretary General, everybody is calling for dialogue. And this is a very small window. We want also to ask the army, who have now in a very quick manner been brought into the picture, to know that their responsibility is to actually guard our borders. We do not expect the police under Bugey, who have been killing Kenyans, that the army would want to fall into that trap. Therefore, we ask that they exercise absolute restraint, and so that Kenyans can at least come get their country back. Anything? Thank you. There's any question? You want to say something? Any question? Or any question? Maybe. Nyakwara Mugia mano jatenda duond bura mar Wiper Party Kalonzo Musyoka ka bende no loso odiochieng' ma kawuono bore Nairobi ka kotudore kod gigo matimore odiochieng' manyoro nyaka sani. Koro oluongo kata okwayo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi obolre oluong jogo monyalo loso godo mar mondo mi kwe obede pacho kae. Kikwane ng'anyo kata gigo mano aneno kotimore odiochieng' manyoro. Bende okwedo e okang' mamalo mar golo jolwenya mondo wuog oko obi okonya e rakore kod
ng'anyo e pacho kata diera wang'e ni ting' mar jolweny onego bed ni girito kata gijiwo arita mar piny Kenya ahinya to e tong' mar piny Kenya kaachiel koda pinje mamoko. Moko kuom bende aneno ka loso kodwa kokalo e mbui kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Yiena mar mondo mi asom mana ote matin kende kaito adhi yweyo matin kaito aduoga dhi mbele kod weche manyien mag migago. Jako Cholo Otieno wacho ni oneno wayo makare wacho ni achiel kachiel ka an kaka Mega County. Ote machielo iwacho ka Ruth Nyathi Ochieng wacho ni wach ni lit agoyo mos ne anyuola mane owito wedegi e ng'anyo moyudo hinyruok akwayo negi chang mapiyo aneno migago ka an umoja. Beno Piyo wacho ni kiny wacho ka ni oneno wayo makare. Ote machielo Meshak Fight wacho ni oneno wayo makare mano jakwath Meshak Rongo wacho ni Ruto nyaka ng'e ni chung jopiny ojok kode wacho ni nyaka sani koro nyako bolre mar mondo mi otwag kod jopiny. Victor Spencer wacho ni odiochieng' makawuono jopiny poko la podi gibiro dhi mbele kod kwedo paro mar chik mar omenda. Odhiambo Bare Okoyo bende wacho na neni e yo makare. Med chwalo ote magi kaachiel kod paro kotudore kod weche wa manyien duto odiochieng' makawuono. Amodho pi matin aduoga dhi mbele kod weche manyien mag migago. Kik idhi mabor. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Opakruor, ma en jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo libed kod wenda mar ire Nyasaye kaka skiza chieng' mari, takwayi mondo dial *812*784#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Luero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Jothurwa
Be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod ras mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Wakwaro were bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima timo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e weche manyien mag migago. Jodolo e kaunti ma Nakuru koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo kik ket koke e chik omenda ma higani. Ka giloso e boma ma Nakuru, jodolo ka otelnegi kod jagoro margi John Wesley Omolo wacho ni jatend piny nyaka koro ket twak kod oganda jo Kenya mar winjo kama rem nitie e wi chik omenda no ni mae kende ema biro kelo kwe. E sechego jodolo go bende okwedo ma okalo okang' ma jatend migawo mar lweny Adan Duale okawo mar golo chik ne jolweny mondo oti kod obila mar kedo gi rowere mang'anyo. To our president, we say this, that to avoid the impending mayhem, please listen to the voice of the people. We urge you to assent, not to assent to the contentious bill and send it back to Parliament for consensus. This will avoid further provocation. Na tunasema tafadhali, kama tunapenda nchi yetu, kuna mambo tutasikilizana, kuna mambo tutaendelea na kuna mambo tutawacha. Sasa ni sisi tuchague ya kuendelea na ya kuacha kwa ubora wa nchi yetu na vizazi vyetu vijavyo. As for the introducing the army in the streets, that one we object very highly. It should not be given, because when we need the army, where are we going to? Because you are making them to be police. Where are we going to get them when we need them in the time of need? So let the army stay in their barracks. Let them go to assist in Haiti. Leave their police in Kenya, and they should. Our voice also should be heard. Jagoro mongiro rem mar riwruoga jotije mapachoka Kotu Francis Atwoli kwayo jatend piny William Ruto mondo ochunge chenro mar goyo kogno paro mar chik omenda ma hik omenda mar 2024-2025 mane opuodh nyoro e od bura mamalo. Okwayo jatend piny mondo olos aput mopuodhi mondo okony e winjo pach jopiny ma osebedo ka kwedo paro mar chik makamano kendo konya keto dwarogi e tim. These young men have myriads of things that they are asking for. It's not only a question of finance bill. We are appealing to His Excellency the President to suspend the finance bill, ascending to the finance bill until and appoint a commission of inquiry to inquire into the demands of the Gen Z, and the Millennium young men are demanding, and other Kenyans. Politicians have also infiltrated the same, making some wild demands in the same, which means inciting more Kenyans and so on.
Kambi mar tudruok mar Safaricom koro wacho ni lal mar mbui mane otimore kuom seche buora odhiambo manyoro ne ok en gino ma sirikal ne otimo. Kaluwore kod jatatije mar kambino Peter Ndegwa, lal mar tudruok e yor mbui ne otimore tok lai magi yudo ng'ikruok, gino mawacho ni bende ne omako kembe mathoth mag tudruok e pachoka. Ndegwa bende okwedo ma okalo weche mayande wachore ni kambino osebedo ka chiwo ne obila nonro jogo ma osebedi ka ilal godo ka itudogi kod pango ng'anyo mar rowere ma osebedo ka timore e pachoka. The first is, I want to start by sincerely apologizing for our network outage that started on the 25th of June. This network outage was occasioned or caused by reduced bandwidth on some of the cables that carry our internet traffic. Please note that this did not only affect Safaricom, but also affected the whole industry. I wanted it to be on record that Safaricom, like many corporates and also the broader industry, presented its views to the government and also to Parliament as part of the public participation process. And our views and presentations are well documented and recorded. Jagoro mongirore mar riwruok mar piny mangima UN Antonio Guterres oseyo tulo mane omuoch e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa ni e pachokai. Kaluwore gi milome mane ogolo, Guterres okwayo piny owacho mondo winj dwach oganda ma pachokai mar bago ng'anyo mamuola mar kedo kod thoe mamoko manyalo neno e kinde ng'anyo mabiro. Dwaro makamano bende ochwal gi jakom mar riwruok mar AUC mano Africa Union Commission Musa Faki ma okwayo oganda ma pachokai mondo bed gi horruok kokwayo jokanyo mag sirikal mondo bag twak e wi bito oko pend chike makelo ywaruok ka jotelo ma pachokai bende okwa mondo med bedo gi horruok kendo gi yie mar winjo ng'ur michwalo gi jopiny mosebedo ka ng'anyo. Kata kamano, kaluwore gi twak mare otieno manyoro kotenore gi ng'anyo makamano, jatend piny noseyo jong'anyo mane omonjo od bura maduong' ma pachokai ni chal ka gima ne gidwaro loko telo e pachokai. Johala e kaunti ma Narok koro kwano lal maduong' mag mwandugi mane okethore nyoro e kinde mane jopiny ng'anyo ka gikwedo paro mar chik omenda ma higani. Rakruok e kind obila gi jopiny mane bayo kite ne obila nomiyo kiyo mathoth mag otende otore. Edwin Soire, meneja mar hotel mar Rangers mayudore e boma ma Narok, kwano lal maduong' mar kethruok mwandu mage mane gogede rom 200,000. Wacho ni jopiny noweyo bayo bila gi kite kendo chako bayo kite e kar mar ohala mane ochuo hinyo nyaka janyiepo achiel mane otere od thieth. Duka machielo mar wuoche bende notur mokwal, gino mane omiyo wuon dukano buok maduong' kane ochope dukano okinyi makawuono. Kitu ya kiasi ya 200,000. Mimi ningeomba serikali isikize vijana na wakae chini waelewane, kama ni mambo ya kupitisha bili waangalie venye watasuluhisha zile vitu, watatoa zenye haziwezekani waweke vitu zenye zinawezekana. Chuyeni Azola angekaa chini na Maazola asikie Maazola bila anaokaa. Chuni sisi tulipitisha yeye akuwe president. So angekaa chini na raia asikie, asipitishe vile tu anataka. Hii maisha ametulemea sana hii duniani. Hatuona na hizi vitu hata sasa tukienda kazi hatuna pesa, hatupati pesa yote ya kutumia. Jodak mohewo 5,000 kaunti ma Kericho nobago ng'anyo mar pingo paro mar chik omenda ma higa mar 2024 mane jood bura okalo nyoro kendo kelo ich wang' ne jopiny. Ng'anyono nochakore e yor kwe. Kata kamano, bang'e jong'anyo nochako rakore kod obila kuom seche 4 kama ne gibayo kite kendo dino apeini. Rakruok e kind obila gi jopiny nomiyo oloro helni mathoth kendo chenro duto mag tije e kaunti no nochung'.
Jonyuol modak e gwenge ma Lesikiran, Baragoi e kar chung od bura ma Samburu North iseyo kuom jwang'o nyithindgi. Nyaka sani oseyangore ni kwan nyithindo mathoth ok osebedo ka dhi e skunde, kendo thothgi osebedo ka donjo e timbe mag maundu. Okang' makamano koro ochuno mondo olos grube mabiro bedo ka puonjo rowerego mar reso ngimagi e kinde thuolo mabiro. Watu hapa wasasi hao hawajasoma, basi tuseme sasa baba yangu na mama yangu ni watu hawajasoma, kwa hivyo ni challenge moja. Kwa hivyo hiyo ndio kitu inaumiza sana mtoto, msasi kulea mtoto, lack of education. Kwa hivyo sasa kubadilisha hii, tungeomba serikali, partners, serikali, shirika zingine nyingi itusaidie kuhamasisha hawa community. Naambia watoto washike watoto mzuri, walea watoto, walete mashule, na sana nataka wasasi aelimishe mambo ya kusomesha, kwa sababu ndio sababu ni hakuna masomo. Kama msasi hakuna masomo ambaye atashika mtoto yake, atasachika mzuri. Issues affecting children in Samburu North are children are not getting the right parental care from the parents due to irresponsible parenting. We thank our partner, who is our World Vision, for giving us a program of a national parenting program. Parents become responsible, because we have seen that when parents are irresponsible, it means even the child development will be affected. Nyakora mugejwang yena mar mondo mi akaw yoyo marariyo e weche manyien mag migago odiochieng' makawuono. Soma nemo kuom ote ma ochwalonwa kokale namba mar 36000. Iwacho ka ni Ramogi TV, Antom Ogoya Sure kaluore kod kama Kenya ochope gi sani, itagombo winjo ka Ruto lando ni bill mar omenda owit oko. Ote machiel iwacho kae ni owegolnwa jolweny mondo orakre kodwa. An Chris kawuok Migori. Grace Kaninyakach wacho na goyo mos ne joma nyohinyore kata mane owito ngimagi. Aneno umakare e dala mar Migori ma Adhiambo Elsa. Eunice wacho na goyo mos ne jok molalo jogegi. Ote mamoko mabende pod uchwalonwa kokale Facebook, kama bende wantiere live okinyi odiochieng' makawuono. Iwacho ni Steven Obuya wuod Migori locked in from Embu, Mount Kenya region. Nelson Madiba wacho ni weche manyien donjona malera, wacho ka ni youth on power. Ramsino wacho ni watching ka antiere Dar es Salaam. Patrick Oidho bende wacho neno eyo makare. Mary Clara wacho neno eyo makare ka entiere Buore, Nairobi. Kamed chwalo ote magi abro bedo kasomogi kadhi mbele kod weche manyiena mag migago. Kikidhi mabor. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good, or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start, as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com.
not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ingeni fingerlings chalo nyathi matin, dhoge pod thin, embe othin. Gino monyalo chamo morwake dhoge be twin. Koro ntiere starter. To starter ni be gintiere gi millimeters margi. Iluongo ni mm. Koro miyo dagombi ni jodonje ohala mar puro kata pidho rech mondo kel chiemo kendo waus gi mayot ji ochope. From 2018 nyaka sani, pur mar rech osedhi kodwa maber. To odwaro ng'ano ma nigi chuny kendo nigi somo. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang'. Oganda mathoth owuok oko mar kwedo bila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Ka giloso gi jofwambo, oganda go kwayo mondo sirikal obag twak gi jopiny mondo kwe obedie. Wananchi wako walikuwa very peaceful mpaka wakati polisi wakaanza kutumia nguvu. Na huu mswada sasa hata umetuonyesha kuwa hii serikali yetu haitusikizi. Manake hata tumejaribu, watu wameandamana, watu wajaribu kujieleza kuwa wataki hiyo finance bill, lakini inapitishwa hivyo hivyo, kumaanisha hata wabunge wetu na watu ambao hata walichaguliwa lakini hata hajao sio sisi. Wako na mipango yao wenyewe. Kwa hiyo hata sisi sasa hata tunaona hii serikali tu ni sawa tu hivyo, inataka kutupeleka hivyo, ifanye venye inataka. Na kulingana na vile tuliona miji mingine jana, tungeomba viongozi waweze kushusha roho na kujadiliana, maana hili jambo likiendelea litaumiza wananchi. Hiki vyangu haikunifurahisha kwa sababu tumeweza kupoteza vijana wengi, na pia kuhusu hiyo finance, jana maandamano ilikuwa ya amani lakini haikuchukuliwa sheria venye inastahili. Sasa mimi naomba rais wetu venye alikuwa amesema sisi vijana kama youth tutakuwa na job, tumemaliza shule lakini pia hatuna job na maisha imetukalia sana. Kulingana na maandamano ya jana, tutafurahia vile maaskari walikuwa na harasi watu, na kwa kweli hao wabunge tuliowachagua hamna kile wanafanya ya muhimu, kwa sababu wale wako kwa sababu ya tumba zao. Na maandamano bado huku bado si kama watu wajali, tumekasirika sana. Na sasa sisi tunatokea barabara, maandamano bado ijaisha. Finance bill lazima iangushwe. E kaunti ma Homa Bay ni ji aboro dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' mar Rufaa ma Homa Bay tok yudo hinyruok e rakruok e kind obila kod jong'anyo odiochieng' manyoro. Koloso gi jofwambo, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okwedo obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo mawachore ni ne ng'anyo gi muolo. Chunywa nigi lit mang'eny nikech jomatindo ma Homa Bay nowuok oko kanyakla gi jomatindo ma Kenya mangima. Kaka wuono nowach ni ji dhi e ng'anyo mamuol maonge gir ng'ato miketho, be onge ng'amo ting'o kata pala kata bunde kata rungu kata kidi. Ji no dhi e ng'anyo mamuol. To ka osedhi e ng'anyo mamuol, to koro sani Homa Bay ka wan gi nyithindo aboro, jomoko higni 20, jomoko 22, jomoko tin ne higni 20, onge ng'ama chopo higni 30. Gin ka gi bunde, moro bunde ogo tiende moturo, moro bunde ogo goke, moro wiye, moro iye. Wawuoro ni to joma nodhi adhi e ng'anyo mamuol, ang'o migone gi bunde? Lakini ka koro chopo kaminego gi magi nyithindwa, ok dwa we maneg gi, wambe wabro dhi kodgi e ndara to mondo kinego ji to karo neg ji te. Machiegni weche tuke kama tim mar Austria noloyo Netherlands gonde 3